sani ok nyal neno. Ok nyal neno maber to seche moko king'iyo history mar kaka iparo presidents from democracies madongo kaka America gi Europe, iyudo ka after higni matin kusetieko kore kinyalo chako neno the foundations mo onyalo timo. Koro wach mar Uhuru Kenyatta paro mibro parego en infrastructure. King'iyo weche mag ndara, king'iyo weche mag last mile connectivity, king'iyo weche mag electricity to the last mile, king'iyo keto serikal digital platform, ing'eni ma inyalo access serikal gi simu, gik moko jo Kenya nyalo access services mag serikal weche mag technology. Koro mago gin gik ma wadhi paro go Uhuru Kenyatta kabisa. Custom maduong kabisa en unity mar this country. Ma en gima wabro appreciate nikech en ng'at ma en leader mane osabedo very diplomatic. Ten ng'ama kelo everybody, en very persevering. King'iyo gi jotelo mosabedo in the past, ne ok nyal yanyo gi to gik moko dhi maber. Lakini Uhuru en ng'at ma nigi patience, to mane ineno kata wach handshake kako kelo piny kamoro achiel. Do ang'eni ji tok nyal yie wachno nikech because of political interest, lakini kawa discuss tang'eni wadhi explain kaka gigo satimre. Ato bende kori wacho ni weche mathoth obed weche go maga piny, waseneno ka bende ainya tang'eni biro pare kod wachno mar SGR mabende aponono ne oneno ni oketo bedo kare pacho kae. Apeni mabende osebedo koyaw mano expressway, wantere kod mano Eastern Bypass mabende yande oyawa yanga. To kopogore kod magore imon kinde mabende telo amare Jubilee mano ne donje tele higa mare 2013 kinde mabende Ruto pod no oriwore lwedo kod Uhuru Kenyatta kata jatend piny Kenya masani. Negi ntiere kod agenda ang'wen madongo, gigo mabende negi kete maino margi, negi biro chiwo ne jo Kenya yo makare. Kawachako kata kod sector no mar thieth, kalore ni mano gima duong' mabende telo mar Uhuru Kenyatta no kete maino mare mar neno ni jo Kenya duto oyudo thieth nengo moyueyo kata nengo manyangafu mane buo chenro no mar universal health coverage. Nyaka sani ka wang'iyo higni 10, wanyalo wacho ni higni 10 down the line, bende chenro makamano king'iyo counties duto 47 mapacho kae osetiyo yo makare kose podi. Joyce, wach mar universal health ang'eni ma en gima kama jo piny winje, ma the basic gima okuongo ma ng'ato nyalo ng'iyo wach ngimane, because koponi health ji ok ber to cost mar yudo thieth, cost mar dhi hospital bedo mang'eny, to kanye kama jo Kenya winje pek mogik. To lay foundation moro Joyce. Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta en ng'amo timo gimiluongo ni gimiluongo ni pioneering devolution. Ing'e ma Jubilee government donjo in place ne kore kawa actualize the promulgation of the new constitution. Koko wanyalo wacho ni sirikal maloch gwenge ka ne chake. To ing'ene seche moko nyalo bedo gi mpango to chako 47 county governments no ken gima dhi bedo mayot, to ne en gima ne poko otim in our history. King'iyo wach mar health obedo devolved. Tiende niya, in the 47 counties ne wadhi bedo gi 47 governors magin the executives, gine jotelo ma hando manyonge mag counties mane dhi hando gigi. Gin gi dynamics mag politics mantie counties gi. Koro ibro yudo kata king'iyo Joyce, king'iyo different counties, ibro yudo ka counties moko kaka county na maybe abro kodi bange Homa Bay County. Wachwa mar health rach kabisa makati sana ne media. Isane no kata even kata mag the morgue services, isane no kata mortuary ma Homa Bay, isane no en gimo sabedo viral. King'iyo counties mopogre, king'iyo Makueni ni inano ka ng'omo timre. Governor Kivutha Kibwana otimo excellently well. King'iyo Machakos ibro yudo ka Mutua okelo ambulance systems. In kidhi Homa Bay County na ambulance gi ibro neno kure. Koro at the end of the day ne en gik ma ok wanyal bedo niya wa put all these blame a national government, because mane wachako the new constitution gi 47 county governments ne wawacho ni health dhi bedo kuom governors. Emomi awinjo twak manotimre kapok wadonjo ka. Ta winjo ka jogo Cleophas gi jok mane nitie ka wacho niya nyaka ing'i kaka idhi elect
governor maber. Nikech kok elect governors maber, wabro wacho ni kata obed mada President Raila Odinga, kata obed mada President William Ruto, wabro wacho ni lakini gik mabro timre wach health go. Koro wach mar health. Uhuru no lay a foundation. To wasabedo gi debate. Debate moro no wach Joyce Nia. Should health be devolved? Or should something like health na gima na very sensitive mano nego bedni weyo e sirikal mamalo king'iyo gik motimre Kenyatta National the Kenyatta National Hospitals gi the big national hospitals ki compare gi gik mosetimre gi the other levels ma counties handle, there's a very big difference. Kaka wach mag priority mag yath idhi e counties moko Joyce iyudo kata ka painkillers waseno kuonde moko ma operations timre mag mine magine madwa yudo nyithindo tiyudo kata ka anesthesia gimonego bed kata pain relief kata gloves onge nikech pesa kano donje county governor gi joge orwako pesa ni e kuonde ma koro Uhuru Kenyatta ok ne nyal timo gimoro. Mano matinde ni temo wacho ni en korka kore kaka jatend piny Kenya no temo keto maino mare kalure ni ne gintiere kod chenro mar gero ute thieth mago mag level 3 kaachiel kod mago mag bero kata moko. Wasene counties moko timo maber kata kamano wanyalo seyo governors mantiere counties go akalure ni mano en sector mar thieth no kete lweta sirikal mar county. Akawadhi mbele kod chenro marwa Raymond Okinyi makawuono. Wach machielo mang'eyo ni jopiny be nang'eyo ni nyalo bedo ni penjo makoni kod kocha ka wadhi kata kindego mabende telo mar Uhuru Kenyatta ne timo campaign margi kata kisera margi mar ombulu e pacho kae. Gino maduong' mabende ne gisingo ne nyithindo masomo e skunde ma pacho kae en wechego mag chiwo negi laptops e skunde. Chenro makamano waserito, wanyalo wacho ni waserito chakre higa mar 2013 nyaka sani to onge gimoro amora mano waseneno. Chenro no mar keto wanyalo wacho ni lony manyasani e skunde ma pacho kae ahinya in bendi wuok itiyo e migawo no mar lony manyasani. Weche mag laptops go ang'o mano timore kalure ni kasani koro watemo kolo higni 10 mage mabende osebede telo. Chako kama pek manade. Wach ni ber wach adier. Onge government ma perfect. Onge president mabro timo gik moko maji wacha ni 98% kata best countries ma wantiego ka iyudo ka ji wacho ni serikal ok otimo kama. Wach laptop en gima ne obedo en gima challenge en gima nok obedo fulfill to nitie reasons manyalo temo keto ne jo Kenya. Ingeni ki campaign to kiketo manifesto iketo the best case scenario tiketo ni kagik moko dhi as you expect because kata sani kama jo Kenya nitie ng'ato nigi plan adwa gero odni adwa tero nyathine school adwa timo kama to gigo plan king'eni idhi bedo gi the best case scenario. Koro wach mar laptop was a very good plan. To challenge midogo yudo kodogo bedo wach mar laptop kaka nokete ni kane sirikal dwa chako roll out wach mar laptop tidugi realize ni infrastructure emomiyo abro duogo gima legacy ma President Uhuru Kenyatta nodugo oketo maber ma en legacy mwadhi parego ngechi duogo yudo ni infrastructure mar pinyni is not at the same level nikech idhi yudo ka kuonde moko ntie areas moko mag pinyni ma classrooms ntie maber water connectivity ntie mag nyithindo koro ibro yudo ni kopo ni idonjo kane gi okawo telo ichopo areas moko makata classroom onge ute mag somo kata onge ute mag somo koro ere kaka idhi keto laptop tinge gimoko kaka laptop kidhi kuonde mamoko itido ka kuonde moko koro at the end of the day gima ne basic nen infrastructure manyaka ket in these schools nyaka ng'ini ni to can we put nyaka wabed gi roof above to kiwacho ni kiwacho ni gima nego bed ni ng'iyo makare nen wechego mag infrastructure kata wechego mag stima nyaka sani higni 10 bende ne ging'iyo ni kalure ni mae e gima nomono watimo kama we waber koni mondi eka chenro makamano ponono kata jatelo machielo mabire telo nyalo keto e time yo makare. Joyce, progress osetimre maduong' malich. Wasabedo gi digital literacy programs. Wasabedo gi computer serikal gi ka tiyo gi UNICEF. Connectivity, internet connectivity in schools. Wasabedo gi gimilongo ni constituency innovation hubs. Mawatiyo gi members of parliament to in every constituency. Gimiyowa spaces mwatiyo wakelo connectivity mag internet. To
amongst constituency hubs more wachogi, most of them gain schools. Ba kata gi designate give me one school ni and give more the team. In terms of infrastructure and laying the infrastructure, abro wacho ni mano is one of the best things Mosa team so far. Koro yes, laptop no kot bedo no kochi kaka no pangi nikech weche mwatemo raise be kichako gi ng'iyo gi challenges mag ka sirikal mar Jubilee ochako mar Uhuru Kenyatta ochako idugi realize ni pesa mane onego mi counties had to go to the counties to pesa gi had to come also through the revenue generation. Koro at the end of the day, from where I sit confidently, constituency innovation hubs, digital literacy programs, connectivity of internet in schools, and Gima is going on. Makata UK government program mar education mar Boris Johnson, former Prime Minister. Kenya nobedo selected because of the infrastructure mocha kobedo in late school. Lakini ado wacho kama ok nyosa timre kuodete nikech gigi